Obila e boma ma Kisii ondhiyo jobodaboda moko ariyo e gwenge ma Kitutu Chache kod Nyamache e wi keth mar rocho ratich nyithindo ariyo manyiri. Julius Onduso Kebwaro mawachore ni nokawo ting' mar rito nyathi ma nyako ma jahigni 10 ne olokore morocho ngima nyakono ero kendo weye kod ich. Kaka Elizabeth Ajode lero, nyako matin no sani koro yudo thieth e osiptal bang' konyore. En wach makoro weyo ji e osiptal ma Kisii Teaching and Referral kod luoro ka nyako ma jahigni 10 ne oroch ratiro mare ma oweye ka opek ka e kinde ni koro yudo fuong'ruok bang' konyore. Julius Onduso Kebwaro ma jahigni 34 ma bende en jakom boda boda e stage ma Nyarugusu mane okawo ting' nyako matin no wachore ni norocho ratich nyakono ma ochwe omiye ich. Bang' kanyo ne otemo mondo nyakono ogol iye, gino mane okodhi kare, mokelo timne nyakono bero maapoya makata kamano nomiyo owito nyathine. Huyu mwanaume alikuwa anakuja jioni kama amelewa, akishafika nyumbani anamuuliza kama amepea watoto chakula. Anamwambia ndio, anamwambia pana waamushe, like anakaa kawe mwenye anamtishia, but huyu mtoto anamwambia watoto wameshiba. Then anamwambia waende na yeye kwa room yake, bedroom, waende kulala na yeye, but mtoto akakataa. Ile mtoto alikuwa anakataa, akawa anaenda kwa room yake, anamforce. Mtoto analia kabisa, but hakuna kitu iliyoifanyika. Komachielo bende, achich moro ma bende jariemb boda boda ogeng'ne tesendo bila mamosocho bang' miyo nyako ma jagredo chiko ich. Jonyuol nyakono lero ni negiketo nyargi e lwet jaboda boda no mondo obed katero nyargi skul, to bang'e ne olokore ma onindo kode. Lakini after nimepata information, nimepata around